hepatitis en tuo machalo nade? Tang'o makele? Tuo mar hepatitis en tuo mar chuny. To chuny dhano nyaka wapoge ga adundo. Okay. Adundo en ogwecho kendo oro remo. Opogore gi chuny. Chuny iyudo bad makorka the right side. Oh, okay. The right part of the body. Kendo iyude e ginene e bua gogika. Kanye ma chuny nitiere. To kapok wawacho hepatitis, to dagomb mondo wawach tich ma chuny tiyo. Nikech sama hepatitis obiro, en tuo mar chuny, to mono chuny timo gik ma chuny onego beni timo. Koro number 1, tuo chuny ema chuny konyo gi digestion, gi rego chiemo. Chuny ni king'iye, samoro koyang' dhiang' to nitie gimoro makech mawuok e chuny. Koro gima kech no kedhno. Koro kedhno no chunye ma lose. To kedhno no okonyo gi rego chiemo, especially chiemo mag momo. Okay. Kato kendo ka ng'ato chamo gima rach kata ka sum odonjo e dend dhano, chunye magolo sum kata mana yedhe. Ma sama muonyo yath, to yadhno sama the body go through the body, tiyudo ni chunye magole e del. Kato chuny kendo en store. Okano gik moko kaka vitamins. Okano vitamin A, to okano vitamin D, to okano vitamin E, to okano nyaka vitamin K. Koro magi vitamins makonyo del e yore mopogore opogore. Kato kendo wan gi tuo konyo kendo e golo gik moko ma del tiyogo e yore mopogore opogore. Iyudo kaka ogolo gik ma mono remo poto, kasto ogolo gik moko ma be konyo del e yore mopogore opogore. Kasto kendo okonyo energy production. Iyudo ni chuny ni sama chiemo ng'eny, koro nyaka wakan chiemo moko mondo del bro tiyogo bang'e. Koro chunye matimo tijno. Kato kendo wan gi hormones. Hormones gin gigo makonyo del mondo oyudre gi del wadgi. Cell communicate gi cell moro. Chunye makonyo produce some of those hormones. To hormones giyudo nyaka the sex hormones. Some of them are produced by the liver. Yes. Koro to the liver ni chuny en gi nyalo mapek kabisa, nikech en organ manyalo regenerate. Kohinyore to nyalo timore nade? Onyalo losore. Yes. Koro kwadok e tuo mar hepatitis, ma en tuo mar chuny. En tuo mar chuny. To ki translate directly gi dholuo, to biro ni rewni mar chuny. To chuny rewni. Yes. Mano kiloke direct translation. To tuo ni en tuo ma koda ng'iyo, to wanya ng'iye tieng' diriyo. Nitie tuo mobiro within a short time, within around less than 6 months. Mano waluongo ni acute. To kokalo 6 months, ka tuono kalo 6 months, to koro waluonge ni chronic. Koro acute ere gik manyamiyowa acute problems e chuny ka. Mokwongo wan gi kute.